Sasa ukiweka kwa mtaro, unajua inafungana, saona, lakini watu wameajiriwa kufanya hiyo kazi wakajo. E odiochieng' kata e odiochienge mar adek, board matayo chak e pacho kae e Kenya Dairy Board pod dhi nyime gi tiego jopith mag jamni kaka ginyalo medo yuto maggi kowuok kuom jamni. Puonj ma kamano ma itayo kod jokanyo mag boardno e kaunti ma Nyamira chwalo puonj ne jopur kotenore kod donjo e riwruoge mopogore opogore mag saga manyalo konyogi uso mwandu maggi magigolo kuom pith. Today we are here at Ekerenyo doing trainings which are done countrywide to boost the farmers as regards the bottom-up agenda of our president. We have selected farmers from all the wards to be trained on how to indulge in the dairy business. They were trained on hygiene, milk handling, and many, many processes of doing this business. The reason why we are doing this, we need to support our farmers right from the Masinani, the ward level, so that they can get money to build their families and support the nation in fighting poverty eradication. We have formed 20 cooperatives as by our county wards. Jana tulianzia huko Masaba North, West Kitutu na Borabu constituency pale Keroka. Leo tumekuwa hapa North Mugirango ambapo tuko na wards 5, Kerenyo, Itibo, Mwagamo, Mawawa na Bukeira. Alafu kesho tutakuwa West Mugirango ambapo pia tuko na ward 5. Kama county tumeshauri wakulima waweze kujiandikisha na vyama vya ushirika, sababu kupitia kwa vyama vya ushirika hapo ndio tunaweza pata maziwa yote ambayo yanazalishwa kwa hii county. Tumepata vile tutajiunga na tunataka creamery. President wetu William Ruto pahali huko tufungulie creamery.